Kothe mong'ere kaka Cereal Growers Association osidho chenro mar pur manyasani makonyo e kedo gi midhiero mag lokruok futo mar kor lwasi e gwenge kaka yor nyayo chiemo kendo medo ndhadhu kod duoko piny nengo ma ngima masani oridore. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, chenro ni geto puro dala nyaka e bombe kitiyo kod sikunde e dhiro wachni mondo mi ochop kare kokalo kuom jopuonjre. Chenrono mane obagi skund primar Mabugo e Nyakach itimo e kauntis abich ka Kisumu idhi time Kisumu East, Nyakach, Nyando, Muhoroni kod Seme sub-counties. The black nightshade, Managu. We also have the spiderweed here. Jokanyo mag Cereals Growers Association yango ni gidiero jopur magitiego kod lony kaka pur makama winjore otim ka giloso puodho moro matin ma jogweng' nyalo sumoe paro. Pur makama ok giget go jogo mapuro dala kende to nyaka jogo modak e bombe manigi kirundu kuonde magidake mondo tim pur makama kaka yor nyayo kendo yudo chiemo moromo e yo mayot. Koro watiyo gi lead farmers manie ground mwapuonjo go jopur to at least bende waketo go demos mondo mi japur one gi wang'e to okonye mondo mi odhi otimo wuon e dala. Koro seche mwatimo maindigo wakete nen mar jopur nikech agriculture cuts across kat even the civil servants and other employees ko adopt maindigo regardless of where they are kata obed mana in towns to maindigo wang'iyo ni nyalo konyo mondo mi wa promote some livelihood and some resilience in terms of our economic development and mae watimo mondo mi waket ranyisi bende jonyuol especially kata jok modak e bombe ni mae gima nyalore e town keche okawo space matin and then pi bende ok odwar mang'eny. E yore mag lifestyle diseases yudo ka ng'enyne alode ainagi molos maonge chemicals mang'eny bende nyalo konyowa mondo warit go ngima. We have visited a school here called Bogo, which is promoting kitchen gardens. We have seen assorted varieties of vegetables because we promote nutrient-dense, drought-tolerant varieties for vegetables, for cereals, for pulses. Ewi mano biyango ni gitiyo kod skunde kokalo kuom tiego jopuonjre ewi medo ndhadho ne pur e kirundu mag jokon e skundegi kod ageta mar tero rieko magisomo pacho ne jonyuolgi bende mondo ochak timo pur makama. Koro we are looking at konyre gi the school in terms of that partnership so that at the end of the day nyithindo nyalo tero madala, jonyuol nyalo time, wabed ni ji nyalo reduce on the costs mag ngima nikech alot kidhi nyiewe chiro bedo kaka sani wadonje oroni. It's very expensive. To ka ng'ato golo mare, you are sure of the quality and even in terms of control mag pests, gik ma chemicals ma samoro nyalo hinyo ngima. If we go that direction, we are looking at ensuring numbers of farm labor. Mag jok ma chiemo maber, and then we can also get to the farm to produce for our families and even now for income. Gilero ni chenro ni bende miyo skunde thuolo mar puro alode kaka oganda mong'ere ni nyota bean manigi ndhadho kod madini kaka zinc gi iron makonyo dongruok kod bero obwongo jopuonjre. We promote the nyota bean variety. Nyota bean variety which is high in iron and zinc, but is also good for nutrition, especially to pupils. Mabe konyo gi in memory and ginyalo somo ka gin jok motegno. Project magikelo ni be is in line gi gimitimo e gimiluongo ni the CBC. King'iyo gima gitimo grade 7 gi grade 8 up to grade 9, mae gima kore timo e agriculture as a learning area. Koro semiyo nyithindo bedo gi yot nika koro kiwuoye multi story to gibiro giyudo mana ka. Koro